Nairobi region. Machiegni kende Lolwe TV Masi. Erokamano. Nairobi dhi nade oko kono? Nairobi dhi maber. Nairobi dhi maber. Kabisa. Waneno ka kwan oganda magamo kute ma COVID-19 ochako idho malo e Nairobi. En wach marach kabisa, lakini emomiyo koro sirikal, Ministry of Health, wacho ni wadoguru watimuru gik mane watimo. Warwak mask, waluok lwetwa maler gi sabun, kendo wa sanitize. Koro mane wach ma wawacho sani mondo emomiyo kata ker nyocho wacho ni meetings mag political meetings wachung sani mondo wangi ngima mar oganda ma piny. Yes. Okay, ka wadhi chako kod wach mar handshake, weche motenore kod handshake. En higni adek nyaka ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai mar ODM Raila Odinga ne mosre e laru mar Harambee House. Kata kamano e kinde mane wadhialo higni adek, moko kuom jo siasa to moloyo jo bura mag ODM okotelnegi kod Senator Masia James Agri Bob Orengo kaachiel kod jaod bura mar Arieda Otiende Amolo, ne owacho ni nitiere jomoko e piny owacho mar Jubilee, jodito e piny owacho mar Jubilee ma ok mor tiyo kod Raila e handshake. In kaka achiel kuom jotelo mag ODM, nitiere adieri wach mane owach kod Senator Orengo kod Honorable Otiende Amolo? E weche mag siasa, gima nyalo wacho ni siasa oken ka ji nie pap mar siasa, oken od lam, oken kanisa. Omiyo nitie weche manyalo wuok matindo tindo from every corner. To chwanyruok moro matin nyalo nyuolo gimoro maduong'. To inyalo yudo ni kanu dhi e kom e mesa uwacho weche mag handshake, to wach moro matin owuok, to jok mane winjo wach ni ting'e ni jogi koro aneno ka koro gidwaro wuok, ok gidwaro e handshake ni. Koro gima nyalo wacho ni wach moro, weche moko matindo nowuok, but Raila Molo Odinga gi ker Uhuru Kenyatta gine mane gitimo handshake ni. Wan ne waonge, ng'ata ne onge chieng' mane giloso weche gi mag handshake. Ka ne giloso agreement gi mag handshake. Omiyo gine mane ging'eyo kaka ne giloso kane gichako. Koro weche mane wuok e bathe gi jok maluoro gi, an anyalo wacho ni gin weche mag paro, kaka ng'ato nyalo paro kaka fan mari. Giwacho ni ng'ato wachato kane ka jogi dhi kode maber. To Raila Molo Odinga ka ne nitie wach moro, dose wuok mowacho ayanga ni an kawuono awera gi weche mag handshake nikech jogi otima kama. To mano pok Wuod Odinga wacho. Omiyo an gima nyalo wacho wach Otiende Amolo gi Orengo en ni Raila nyocho wacho ni gik mora sani ni maber e weche handshake, onge tungni mora. Omiyo pod gidhi mbele tiyo kanyakla. Joko ker, jo Jubilee gi jo ODM. Jolony mag siasa wacho ni kineno ka Orengo oloso, mano Raila oloso. Ka ineno ka Murathe oloso, mano Uhuru oloso. Koro iparo ni wanyalo kawogi ka jotelo moro amora mag siasa, kose magi negitemo uro uti mar Raila owuon ong'eyo? Gima nyalo wacho ni Raila James Orengo en ng'at ma chiegni ahinya gi baba, gi Raila. To kik wakaw ni gimoro amora mowacho, nikech Otiende nyocho loso, Otiende be ng'at ma chiegni kode. To wasebedo gi jood bura moko, jo siasa moko kode, ma nowacho paro mopogore gi gik ma jogi nowacho. Kaluma nyocho wacho ni onge gima baba osewacho ni handshake okethore. Omiyo wan kaka jo ODM kata jo party, wan ka Raila wacho ni weche osedhi marach, eka wanyalo wacho ni adier weche odhi marach. To ka nitie jok moko mabathe ma wacho ni weche odhi marach to baba pok oloso, mago wanyalo wacho ni gin mana rumors, propaganda moko matindo gi paro mag ng'ato
kaka en oneno wach, kaka oneno kaka weche dhi mbele. Kose wasewinjo weche moko ni jood bura mag ODM nyocha luongi bong'isi kik gilose wi ywarruok mani handshake. En adier noluongu ka jotelo mag ODM mondo kik unyis oganda adier, lakini nitiere ywarruok e handshake. Onge bura mora mora ma jo party osebedogo ma ikwerowa ni kik walose weche mag ywarruok mag handshake. Baba ka nocho loso, the last time manoloso nowacho ni en gimora mora e handshake dhi maber, omiyo ka de nitie wach moro madhi marach do wacho. To kata jok ma ne wacho ni gik moko nitie madhi marach, ne ok giwacho ni en ang'o gang'o madhi marach. Lakini ne giwacho mana ni jogi dwaro golo baba e weche mag handshake. Omiyo warituru, gima nyalo nyiso oganda ni warituru chieng' ma Raila Amolo Odinga owacho ni kawuono weche osedhi marach. Mane wach wabro kawo ni en adier. To ka nitie jok ma pod wuoye kuome ni weche nitie marach, anyalo wacho ni waketu weche go tenge mondi nyaka chieng' ma the right honorable Raila bro loso e wachno. Kapod wan mana waloso e wach handshake, jolony mag siasa kata political pundits bende wacho ni jotelo mok Kenya madiere mano Central Region ok mor kod mosruok e kind Ker Uhuru Kenyatta kod ogai mar ODM Raila Odinga, kendo moko kuomgi dwaro kendo gombo ni Uhuru obi osir lwedo Mudavadi kata Gideon Moi e dhi laro kom ker e yiero mabiro to ok Raila. Bende useng'eyo wach makama ka jo ODM? Gima nyalo wacho en ni mokwongo nitie propaganda ma jo UDA ema keto ne jo Kenya ni Raila ok oher in the Central Region kata Kenya madiere. Ka wadok chien matin wang'iyo kaka ne jogi nogo kura assembly level. Assemblies te ma Kenya madiere, that is Central Kenya, nogocho ne BBI. To wan wang'eyo kaka jo Kenya ni wach BBI ni kuma nonyuole en Right Honorable Raila Amolo Odinga gi Uhuru Kenyatta. To ng'ama okawe gi lwete madhire ne jo Kenya duto, ma jo Kenya ong'eyo ni en Raila Amolo Odinga. Okonindi, ochiewo gokinyi, mane tich motiyo ni o make sure ni BBI okalo, to wapuonjo jo Kenya duto ber mag BBI. Omiyo ka nyocha oter gini e assembly, to county assemblies, tuneno kaka jo Kenya madiere nyocha gocho. Onge in the Central Region joma nokwedo BBI. Omiyo mano en ranyisi maduong' kaka jogo be orwako Raila Amolo Odinga korgi kochacha. Nitiere kuonde matin ma wanyalo wacho ni pod nigi ywarruok matin, kata wan gi problem mar welcome Raila. Lakini generally Central Region Raila obedo welcomed. Ka ilose wi mbi mar Raila e gwenge mag Kenya masawa kod BBI, jomoko nyalo wacho ni MCS mauke Central Kenya ne opuodho BBI nikech ker notimo kodgi romo e Sagana State Lodge 3 bonyisogi ni BBI onge tudruok kod Raila, kendo BBI ok en mar konyo Raila mondo obed ker ma pacho kae. Mano emomiyo ne gipuodhe, nikech iwacho ni motelo ne romo makamano ne ok gimor kod BBI nikech ne gineno BBI tiyo kod mar konyo Raila bedo ker. Mano adier. To king'iyo adier mar wach, Raila ok dir BBI mondo bed ker mar Kenya. Ka de Raila dhiro any constitutional amendment process e Kenya ka mondo konye en owuon, dochako ndalo mane 2010 mane waloko constitution. To no fight ne jo Kenya duto, to ne waneno ka en onge gima nokawo, nodhi go dala. Emomiyo kata sani owacho ni wang'iuru lokruok mag chike ma wanyalo timo kapok walosi weche mag 2022 elections. To anyalo puoyo ker
kuom gima notimo. Nekech en kaka jotend joka ne giwinje nodhi mo onyisogi ni BBI ok en gir Raila Amolo Odinga, but BBI en gima dhi loko chikewa mag constitution, weche mawuok samora mora wasebedo gi wasegoyo kura, lweny mawuok sa asaya ma wago kura, document amendment motemo timo e constitution gi dhi loko chikego. Omiyo ker notimo gima ber, nodhi oloso gi joggi nowinjo, maka chieng' mane koro wadhi e ground ma idhi go kura e county assemblies, ne giwinjo, ne gidhi gisomo BBI, the amendment bill, ma giyiego, emomiyo ne gigone kura. Omiyo BBI ok en gir Raila. Raila is just somebody who's madhiro wach mar BBI so that we amend the constitution mar Kenya. Koro emomiyo joka kabe noyiego do, nekech ker noloso kodgi kaka jatendgi makocha. Iparo ni deep state kod Raila. Gima nyalo wacho ni mokwongo deep state ni to ok wang'e ni en ng'a. Joma kwachen jotelo madito machiegni kod ker Uhuru Kenyatta. Kaluwore gi kaka piny ringo, mano gima ok anyal wacho ni joma chiegni gi ker ok dwar Raila. Gimomiyo ahero godo ker en ng'at ma en be odok chien mopar mong'i ni gima timo kae gi ka gi ka en gima ber, to en bende odwaro gik mag dongruok. Kanyo cha ochako weche mag agenda 4. Yes. Nitie legacy ma embo dwaro weyo, to nocho bet piny mong'iyo ni ng'ama nyalo konya gi weche legacy is easily accepted by the people. Kanyo ng'iyo jok ma oluwore duto gi jotelo duto mantie Kenya ka, emomiyo nicho orwako Raila Amolo Odinga, nikech ong'eyo ni Raila en ng'at ma ji winjo, mano namba achiel, to kendo mar ariyo en ng'at mohero dongruok mag piny, kendo kelo ne oganda duto ber mar constitution. Kata kwa dok chien, Raila en ng'at mosegore ne constitution ahinya. To ka wang'iyo ber mosedok ne en wuon kaka ng'ama osegore ne constitution gi democracy, ing'eyo gik makamago, to en onge ber ma osedokore tin kabisa. To ber ma jo Uganda duto kaka jo Kenya oseyudo duong'. Omiyo ker nyocho ong'iyo ni ng'ama nyalo tiyogo to en mano oyiere. Koro mano e gima nyalo wacho kuom wachno. Un kaka jotelo mag jo ODM, be uparo ni ker nyalo dhi siro lwedo ogai mar ODM Raila Odinga e yiero maduong' mabiro kaka unene? Kaka wanene kawuono, onge wach moro amora marach mantie kind ker Uhuru Kenyatta gi Raila Amolo Odinga. Gimomiyo awacho kamano, mokwongo, gin ji ariyo mosebedo e siasa for very long. Gisegore ne Kenya, gisebedo ministers, gisechung for presidential candidates, to gisetie e sirikal. Omiyo tiyogi nyalo bedo mayot kaka ji ariyo manyalo run this country. Kendo gimoro kendo manyalo wacho en ni kaka ne gibedo piny ma gibedo gi handshake, ok en gimoro matek manyalo keto gi mondo kik giti kanyakla achiel e 2022 elections. Omiyo an ang'eyo ni ka nitiere any person ma Uhuru nyalo yiero mayot mondo odonje 2022 election, en Raila Amolo Odinga. Junet Mohamed, mano jaod bura mar ODM, kendo jatelo machiegni kod Raila machiegni, ne owacho ni deep state ne otiyo kod duond od bura mar ANC e loyo yiero matin mar od bura ma Matungu. Kendo ne owacho ni deep state kata piny owacho mar Jubilee, moko kuom jotelo mag piny owacho mar Jubilee ne okonyo Musalia Mudavadi kod jachung' mar ANC mondo olo e yiero matin ma Matungu.
uparo ni nitie adier moro e wach mane Junet owacho ni? Ing'eni Chris, samoro ka une lweny to ineno ka ng'ati ohinyore, inyalo wach kata ni ng'ane kapok nodhi e lweny to wasikwa ka moro maber magitiyogo kata yath moro mamedo gi teko. Nekech lit mantie chunyi ni ng'at wachato nolo. Koro lit ni nyalo miyi ibed gi asira moro ma iwach weche moko ma ok onego wachi. Koro gima nyalo wacho e wach Junet en mana ni kaka kawuono ka mwabeti waonge adiera moro amora ni jomiluongo ni deep state no fund elections mag Matungu. Omiyo wan wang'eyo ni elections mag Matungu wa free and fair. Do ne nitie ywaruok nikech jo Tanga ne nitie gi candidate gi, jo ODM as a party ne nitie gi candidate, and Jubilee also as a party ne nitie gi candidate, jo ANC as a party ne nitie gi candidate, not Jubilee. To wang'eyo ni area chande Matungu is a Musalia Mudavadi control maduong'. Koro kwa ng'iye, if we analyze it politically, okwanyal wacho ni ne waloye nekech ne waonge strategies mabeyo. Wane wan gi strategies, lakini kwa ng'iyo the political party alignment ma that region ne favor ANC more than any other party. Emomiyo wan kaka jo party, jo ODM ne wa kao ginogi, ne warwake gi lweto ariyo. Owacho ni ka to selowa, to what should we do better next time ka wan gi the same by election in the same area. So mago gik ma party no se discuss, man ne waseyie ni kachacha we lost fairly. Omiyo weche moko kendo mawuok ni deep state were involved, mano today we are not aware as a party. Yes, at least as me. Kawatieko jolony mag siasa, bende ne utudo yiero matin, duoko mar yiero matin ma Matungu kod siasa mag yiero mar higa 2022. Kendo ne giwacho ni mane ranyisi ni mbi mar Musalia Mudavadi e imbo mar Kenya idho e kinde ma mbi mar Raila e imbo mar Kenya dok piny. Unene nadi ka ODM? Gima nyalo wacho ni region mar Western nitie two strong political parties, but mano en ODM gi ANC. To king'iyo kichako Vihiga County, part of Kakamega County, to kichaki dok piny mwalo is a 50-50 affair. Even in Kakamega County, in fact ODM has a nigi grip, yani omako Kakamega County moloyo kata kaka NC omake. Bungoma bende kichaki dok Bungoma iyudo ka wan gi a big following in Bungoma County. Omiyo kaka kawuono watemo as a party, watiyo gi jowa mantie those counties, Western region, mondo medwa ji. King'iyo kaka ODM nyocha oyao registration process mag membership ma kuonde duto, and it was then gima ne wadhiro through social media, ne wantie gi jowa e ground mane dhire mondo wayud ji, not in Western region kende but e Kenya mangima. To waseyudo a very good feedback in terms of members. Wamedo gi about 30% membership kuonde mopogore Kenya ka. Omiyo gima nyalo wacho ni Raila ok nyal lose ground kachacha. Raila nigi joge Western region ma ok wanyal refute ni koro ANC ema kao loch e Western region mangima. Kuom dakika achiel kende ka watieko, piny lima ma Tanzania wariwore kodgi yuago ker John Pombe Magufuli mane ong'ielo rengo. Kata kamano piny Tanzania sani kod ker mamiyo mokwongo e pinje mag Afrika ma ugwe kaachiel kod piny Tanzania, ker Samia Suluhu Hassan. Ere
ere ote ma yiero mar Ker Suluhu Hassan nyalo miyo ka jotelo mamiyo e pacho kae kaachiel kod pinje duto mag Afrika ma ugwe? Gima nyalo wacho ni en lit makende mokwongo kuom tho mar president mar Tanzania John Pombe Magufuli. En jatelo mane tiyo matek ne oganda ma jo Tanzania, kendo nitie chike moseloko gi dongruok mang'eny moseloso e yore industries, various sectors kata mag energy. Maduong' mogik manoloso en kaka gitimo ohala mag minerals mayudore Tanzania. Omiyo noloso gigi, noloso chikegi, notimo dongruok gi mondo jo Tanzania, oganda ma Tanzania mondo oyud dongruok moro. Omiyo wagone erokamano, kata koro wewa, wakwayo mondo Nyasaye oket chunye kama okwe. To kawadoke kaka koro miyo kao telo kaluwore gi chik ma Tanzania mawacho ni ka jatelo Ker ong'ielo rengo to jalupne makao telo nyaka the next election. Omiyo wadhi bedo gi Samia kaka president, kaka Ker ma Tanzania nyaka the next election. To bedo ng'ama miyo, gima nyalo nyise mokwongo ni obeda gi chir, nikech koro mine duto manitie East Africa, mine leaders ma mine manitie East Africa, manitie Africa mangima, kendo the entire world ng'iyo kaka koro odwaro skuma Tanzania mbele. Kaka luwore gi dongruok moko mane Magufuli ochako. Wasebedo gi presidents kata Ker ma mine Afrika ka, to ging'eny, gitin. Ginario kende koro. Ginario kende. Koro nitie kaka ing'iye kaka odhi keto Tanzania, kaka odhi loko chike mag Tanzania. Omiyo wan gi geno kuome, geno mang'eny. To wan wanyise mana ni obed gi chir, obed ng'ama ratiro, to wan kaka mine wamiye support. Kata ka ok wan ei Tanzania, to wanyise mana no obed gi chir, osud Tanzania mbele. Ote mane mogik midwa wego nyakwara Mogi? Ne nyikwara Mogi wawacho mana ni sani mokwongo weche BBI odok chien matin nikech sani wa focus on parliament. King'iyo Facebook page na, nyocha wan e parliament wa present on the public participation. An kaka represent young women professionals. Ne wanyiso jobunge gi senate ber mantie BBI madhi loko ngima mine. Omiyo bedura beda gi kwe, wadhi duogo ka wasetieko gi parliament. Ka parliament osegoyo kura mar BBI. To mar ariyo meduru siro Right Honorable Raila Amolo Odinga, nikech gimotimo ne oganda duto mag Kenya, ok otimne en owuon. Omiyo miye uru support duto modwaro, wawe uru wacho weche mang'eny oko kuchucho, but meduru encourage, nikech encouragement no emodwaro mondo sirwa mbele, oter Kenya mbele. Erokamano Masi Nyabwala, mano coordinator mar BBI e region ma Nairobi. Mano bene makelo giko twak mar okinyi makawuono ka ruoth oriti kendo ritatwa rom kendo odiochieng' machielo. Ibed go odiochieng' makare. Nyinga Chris Owino. Thank you.